Oya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt. Eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari. Mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan bonyeza *811 *271#. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tunaona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Nilingangana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia naisa nitumie 50 bob. Aniza nizanyama nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huwa unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Iwa chango. Nini duwe ya diti? Ere kakini nyalo wachoeche machal kamago. Kaponia na biro kanyo machako tukokado. Sarabo wadu ufu nyuna biro. Bokelo na sida maduo. Ya Robi. Ngeo ni sarabjit biro ngeo wachno. Mana ka ng'ato biro nyise. Mond mondibi. Ngegi mara mubongisa sani. Nikejana dwaro mana nyathina. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, mondo beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa
chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwara Mugia Jonga geno no kinyi mari dhi mbele yo makare gi thuolo ni aneno kanyo ka en mana dakika 26 kende tok sadeka mar kinyi manyiso ni wadonjo e TWAK e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono matai e TWAK nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono Nyakwara Mugia Jwang mbaka mwadwa goyo otudore kod chal mar uchumi mapacho kae. Ainya nyagi sani mabende nyaka sani waseneno ka nengo mano mar shilling kipimo kod dola beto luar gino ma wanyalo wacho ni nyaka sani koro shilling mapacho kae kato menda mapacho kae bet otegno kipimo kod kinde machon. Kanyaka sani koro dola chiel en shillings maderoma 134 kata bich kanyo. Gino mopogore gi chon ma dola chiel nen shillings 160. Gino miwacho ni nyaka sani nyalo bedo ni keto uchumi mapacho kae bedo maberbere kata nengo mar ngima ponono nyalo fuongore. Kopogore kod mano nengo mar mauta bende wasebedo kwa neno kalwar piny kata dok piny e kinde mokalo. Kwa ng'iyo mano review mayande otima kod duola magayo bech modhi e pacho kae nengo mag modhi nolwar piny. Mano nengo mar petrol nolwar piny kod shillings 7, nengo mar DSL nolwar piny kod shillings 5. Kerosene bende nengo nolwar piny. Gino manyaka sani jogo manyiewo mauta e bombe mopogore opogore nitiere kod fuongruok matin. Kata kamane kinde makoro nengo mar mauta olwar piny to dola bende nyaka sani koro wanyalo wacho ni nyalo bedo matek kipimo kod dola e pacho kae. Nyalo miyo uchumi ma pacho kae gi sani koro chalo nade. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod welo ariyo mabu bedo gode TWAK mar mondo mi wanonane ni king'iyo gigi duto bende wanyalo wacho ni koro piny Kenya ochomo kuma ber e kiuchumi kose pod onego bed ni goyo kenge moko mar neno ni uchumi ma pacho kae obedo maberbere mar mondo mi jopiny oyudo fuongruok ponono gigo maginyiewo giyude fuongruok. To ken mana mano kende Nyakwara Mugia Jwang nyaka sani bende koro nitiere paro e od bura madwaro mar mondo mi omed usuru kata oket usuru mar atamalo 16 mano miluongo kanyo kod dhongere ni value added tax monego bed ni keto e wi chak ka achiel kod mkati ka bende kaluwore kod jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae mano Junguna Ndung'u nyaka sani koro wacho ni chak gi mkati ok nyiew kod jogo modhier kaka yande gi paro mano miyo ne onge usuru mora mokete wigi. To wacho ni jogo manyiew chak gi mkati gin jogo momewo mane momiyo chwalo paro mar mondo mi oket VAT mano mar 16% e wi chak ka achiel kod mkati. Mano biro keto jo Kenya e kama chalo nade. Antiere kod welo ariyo Nyakwara Mugia Jwang Otieno Panya jalony e weche mag ohala ka achiel kod Dr. Duncan Eli jalony e weche mag uchumi. Achak kod Otieno Panya chiwo nade okinyi makawuono kendo machiegni e TWAK. Erokamano Joyce chiwo maber and erokamano kuom luonga chiwo makawuono. An Otieno Panya an a business strategist. Atimo consultants in terms of advising firms e weche mag ohala. Apuonjo ohala bende university ma Jomo Kenyatta University. Erokamano ahinya. Machiegni ibiro nyiso ni nyaka sani koro jo ohala e pacho kae ponono kaluwore ni dola koro lwar piny kata shilling kwa pimo kod dola ponono shilling koro tek kipimo kod kinde machon mane shilling en 160 sani koro en 134 sani koro jo ohala winje yo machalo nado biro kelo fuongruok ne gi kose oyo. Kata kamano Dr. Duncan Eli bende machiegni ahinya TWAK mar okinyi makawuono ichiwo nade? Achiwo maber. Machiegni. Erokamano. Nyakwara Mugia Jwang bende kamora mora mineno wa inyalo tudri kodwa kichwalo paro penjo mora kokale namba mar ote machuok 236000 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV
X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda kokalo e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kwachako twak okinyi ma kawuono achak kodi Dr. Duncan Eli. Nyaka sani koro inyalo wacho ni uchumi ma pacho kae chalo nade? Achiel, nitie kuonde ma lokruok osebede, to lokruok samoro ok bi dichiel, nyaka okaw thuolo. To nitie gik makelo lokruok. Maduong' mapani nyalo kelo lokruok en kwe. Sama jogwa ma jotend piny nigi kwe, mano miyo jok ma nyalo keto mwandugi e piny ka bende bedo gi chir ni wan piny motegno kendo ginyalo kelo mwandugi. Koro kwe mosebedo nyaka ne weche moko chakre December and January Kenya ka, mano nyaka bed ni osemiyo jomoko bedo gi chir mar kelo mwandugi e Kenya ka. Namba 2 en paro ma serikal osetiyogo e yo mar duoko dola piny mathin. Rate mar dola kata kod odok piny mathin kamano, to nyaka wang'i malong'o nang'o momiyo odok piny. Kwaseng'eyo gimomiyo odok piny e kwanyalo bedo gi paro mariek ni to bodhi bedo kama, odhi medo dhi mbele kamano koso dhi kethore. Ting'eni sama rate mar dola odhi piny, nitie joma bende hinyore e kinde kanyo. Kech Kenya wan a net importer. Koro jok ma winjo maber gin jok ma ng'iewo dola mondo ong'iew gik moko oko. To jok ma yudo chudogi e dola to koro nweng'ogi odok piny. Kendo ji mang'eny no ng'iewo gik moko e bei mamalo ka dola ni malo. Gigigo ka koro chopo to koro ka gidwa uso gi nyaka giusgi e bei mamalo kata giyudo asara e ohandgi. Koro mano gik ma nyaka wang'i malong'o kamano. Ata nyaka sani koro wach ni ponono nengo mar dola nyalo medo lwar ahinya kinde mabiro mbele. Wabiro bedo kwaneno ni tang'o momiyo lwar nikech yande en 160. Olwar dola dichiel kata jumbe matin ochopo 134. Kwang'iyo lwasi mar ohala, Dr. Otieno Panya, nyaka sani wanyalo wacho ni lwasi mar ohala e pacho ka osebedo machalo nade? Ahinya kwang'iyo jogo ma ponono osebedo ka loko ohala ka gitiyo kod dola, ginyiewo mwandu ka gitiyo kod dola, to koro ka gibiro e pacho kae kalni nengo mar dola yande ni malo, to koro nengo mar dola sani koro lwar, mwandu to ne gisenyiewo. Lwasi mar ohala koro biro bedo machalo nade? Erokamano ahinya Joyce. Gima anyalo wacho kuom dola en gima daktari wacho. Gima important e kae en ni to sustainability mar dola ni biro bedo machal nade, obiro bedo strong machal nade. Daktari wacho ni wang'iyo ni to ang'o momiyo dola ni odok piny so drastically. Nyaka wang'i ni to ang'o momiyo, because just like I've said, asewache shows mamoko, en ni nitiere gik mamiyo dola bedo gi strength kata bedo gi teko. Ineno, machiel kuomgi en wa ensure ni wa produce gik moko ma bende wanyalo uso e other markets mondo mi wane kaka wa strengthen export business magwa. Koro ka transaction like jolony osewacho, especially mano timore mar Eurobond, omiyo dok chien kata nakonwa float Eurobond to ji odhi ong'iewe piyo piyo. Kaluwore gi pacha, that sustainability ok nyal bedo for a long time. Koro jo ohala osehinyre in terms of period mane dola odok piny. Nitie joma hinyore like importers and exporters, jok ma ng'iewo gik moko oko to gi jok ma tero gik gi oko. Iyudo ka thoth joma ne ong'iewo gik moko ka bei ni malo nigi problem ka koro giusi. Ineno, to nitie joma be kawa nigi advantage at this time. So basically gima timore e ohala king'iyo the whole supply chain, gini distort gimiluongo ni demand. Wan get a lot of demand distortion. Sama demand obedo distorted, nekech omiyo ok wanyal bedo, we cannot be able to forecast, ok wanyal bedo mondo wa predict ni to gik makama ere kaka ji demand, ere kaka diang' waik gik moko mondo mi sama ka sama no dware to wayude. Koro maga achiel kuom gik moko mayudo ka
interfere go endni wa nikech kok wan gi stable ginene market magikwa to chocho chenro mag a lot of chenro mag supply chain koluwore gi distribution, inventory management to gigo duto te. Koro ma miyo ohala ok bed stable. Ohelni mane e pacho ok bed stable. Koro gima important en ni wadwa stability mar that dollar. To oken on one instance, oken kuom transaction achiel matimre, but oni wayud long term. Of course, onyalo bedo with a short term effect, but the long term of it, we may not enjoy. Ok wanyalo enjoy kok waketo gigi. And some of the things when we and reducing wastage, for example, matimore serikal mabene jineno neno. Koro magi gik manyalo kwa strengthen to nyalo miyo wan kaka johala wanyalo beto wacho koro sani to waneno ka strength ma dollar ni nyalo dhi for a long time. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya Dr. Eli kaduoke to akokinyi makono bindi paro ni strength ma dollar no nyalo dong kanyo for a long time kata obedo ni jogo mantiere sirikal ahinya nyato jatend piny Kenya William Ruto endo asiwinjo kochako wacho ni dong na nyiso ni uhoru ahoya mosa no bro bedo kwan no ka kwaduoko gini piny kata kama ni wacho ni podok wanyal go korwa ni ero koro dollar olware pacho kae matende ni koro uchumi ma pacho kae nyalo bedo makare to kata kopogore kod mano yanda go mbaka gi ngato to gingisa ni nyalo bedo ni reserve mar dollar e pacho kae pono no tigodo mar neno ni nengo mar dola olwar pinye pacho kae to mano nyalo keto piny Kenya kama chalo nang'o. Embaka manigono ka kinono wachne maler to samoro en gadier. Ka to kamane manotimore to nyiso ni within kod the mang'eny to dweche 6 to wanyalo dok kuma nwae. Onyalo idho malo. Onyalo idho malo. Koro sani ng'eni jok manie ohala mar dola nitie jomiluongo ni speculator. Sama koro dhi pinyni koro nitie joma ng'iewe mondo rito gibro use sama beche odhi malo. To kaka jalony wadwa ni owacho, ing'eni political stability ma wacho mokwongo en one factor ma odetermine dok ma dola piny. Mamano gima ok wanyal pingo. Namba 2 king'iyo gima bende drive dollar rate and interest rate. To serikal no increase interest rate koro didek. Masani apani base lending rate odhi malo. Sama interest rate ni malo, jok man gi dola bro gombo mondo ket mwandu gi ka mondo giyud nweng'o modhi malo. Koro interest rate modhi malo no to gi inflation motem duok piny mathin nyalo stabilize but ang'eni e pacha tapano bro dhi malo bro dok malo mathin kamano. Ipani podo bro dok malo makik wago korwa ni ero koro en 134 obo bedo kanyo kuom kinde malach. Nyaka wang'iewe wakane warito kodhi malo. Kose dhi malo ka koro dong mano bende ponono nitiere kaka rocho uchumi ma pacho kae kose nang'o. Kal ni magi achiel kuom gigo miwacho ni ponono miyo dola ok bed mathoth e pacho kae gino miluongo ni hoarding nitiere jogo makano gi. Maonto ponono chocho uchumi ma pacho kae yo machalo nade. Dr. Eli kapok abiro ero tieno panya. Hoarding en tiende ni kawe tikane to ichuno mondo beche odhi malo. Ng'eni ng'at ma hold en ng'ama nyalo ng'iewo maduong' dichiel. To mano pogore gi ja ohala ma speculator mong'iewo kata units moko 200 emokano e account ni. Koro en orito gi miche 2 ni chieng' moro bro use. Koro joma nyalo hold nitie to gin joma dongo achudhe mag piny. But jok mang'iewe mana mar kane kata in sani kiyuda e adek moro kano irito chieng' modhi malo te uso. Mano ok nyal chocho uchumi ma pacho ka. Mano holding, mano investment. Kamano. Nyaka sani koro wang'e ni uchumi ma pacho kae mana kose wacho ni nitiere jomoko ma pono no winjo maber jomoko no winjo marach ahinya nyate kinde mane dola ni malo. Kwa ng'iyo nyaka sani wanyalo ng'iyo ni nyaka sani koro uchumi ma pacho kae kata gin ang'o ma ponono konyo piny Kenya mar mondo mi oting' uchumi mar Kenya malo kata nyalo wacho kanyo kod dhongere ni ponono gin drivers mag economic e Kenya kata mag economic growth e Kenya makoket kare to ponono nyalo miyo uchumi ma pacho kae dhi malo e yo makare mar mondo mi jopiny kik ywag kinde ka kinde ni nengo mar ngima tek ponono onge kaka wanyalo chiemo gi gik mamoko.
Erokamano Joyce. Uchumi, gima nyalo strengthen uchumi. Gain long-term solutions. A number of them waseneno ka sirikende ma nicho bedo kata ma koro nitie sani gitemo timo. One of the things ma sirikal nyalo timo en mondo mi obed gi infrastructure. Infrastructure in terms of road networks, issues mag stima, mondo mi jo ohala yot mar timo ohala. Ingeni uchumi biro bedo very strong ko endni dhi mbele, o endni timre, there's that exchange of goods and services, circulate in the economy, Koro, there are drivers, one of them and that infrastructure. Then ing'iyo ni to uchumi wani, for example, uchumi mar Kenya. What is the key driver? Wange ni, for example, one gi tourism, one of the first things, one gi issues mag agriculture. Then there are also other, what we call contemporary issues mabende donjo. Kata kaka koro the entertainment industry, mago contribute to the uchumi. Then ing'iyo ni to, among the population ma wantiere go kani, of course, one gi joma tiyo, gitiyo gin civil servants. But a good number of the money Kenya ka okti and the productive. So ichakong'iyo from the age mara nyithindo mawuok high school, mawuok from our colleges, ing'iyo ni gin jadi. And how can we, ere kaka wanyalo miyo, ere kaka wanyalo keto jogi bedo productive? Therefore, wabong'iyo gik moko kaka koro gross national product gini, GDP gini. Koro wang'iyo ni in Joyce iwuok e ot. At the end of the day, ere kaka ni in product, ere contribution mane mikelo mondo mi uchumi wa grow. Therefore, policy makers mane serikal koro bet piny to ng'iyo gi target that group. To giwacho ni joma ebo manyalo tiyo gin ji ma kama. Then ere kaka wanyalo miyo gi? So therefore, we create an environment. One of the things matimre kae ni businesses, the SMEs contribute a very, very large percentage in terms of jok ma contribute towards the uchumi wa. Koro wange ere kaka wanyalo loso lwasi maber mar ohala mondo jogi oti, mondo jogi o produce. At the end of the day, gi make sure ni flow mar pesa dhi mbele. Ng'ato nyabedo ni opuro chamne en kata Eldoret. To chamge gi dhi onge yo ma chamge gi buchopogo, maybe Northeastern or Nyanza or wherever. Koro kwa loso that environment, moro ma ng'ata koloso chamne kata na Eldoret, then sure ni within that give a small range of time, onyalo chopo kama oyudo the market. So, nyaka wangi ni businesses gain very, very important to our economy. And how can we enhance ere kaka wanyalo medogi so that joma ni ohala gi grow. We are talking about issues kara sani koro wawuoye issues kara na taxation. King'iyo the rate of taxation madhi mbele Kenya ka. Tineno ka gin gik masterful business. Gitemo duoko bi ohala piny tok gikonyo wada. King'iyo issues kara na, we are talking about pending bills. Ang'o ma ketho endni mang'eny magwa. En ni waloso, watimo ohala, wamiyo sirikal, but gigi at the end of the day wanokwayud pesa in good time mondo pesa ni odog back to the economy. There are certain things kata kaka koro the government biro gi digitization. Talk about e-teams and all that. Masani gi biro gogi. Gain very good things. Manyalo konyo mbele ka. But ere kaka government ensure ni kata na jo ohala no kose miyo gi gimoro. Obed county government, obed national government. Ere kaka ensure ni jo ohala himself bende konyo mondo dogo dhi oweri ochako usi. Koro kwa keto ina, why inject certain things wendi wagi. To wabro miyo oendni dhi mbele to cash flows mag cash uchumi wa medore to magi gik madongo uchumi mar piny. Anno ka Dr. Eling'iye kinde mani loso kata kamano wang'eni e kinde ma magi duto timore kinde ma koro kata uchumi ma pacho kae ne ok ni kare kata ahinya jopiny ne ywak mopogore kata winjo kae ka Otieno Panya wacho ni sekta mar johala matindo ema ponono konyo e gero uchumi ma pacho ka ahinya. To wantiere kod ponono sectors kaka mage ma kaluwore ni pek mar ngima ne wantiere gode pacho ka uchumi ok ni kare. Wanyalo wacho ni ne ntiere sectors kaka mage ma ponono ne onyiso kata dongruok ahinya to e kinde gi ma uchumi ok ne ber ahinya to sani kore ma koro temo mar mondo mi obede maber. Ingeni ki ng'iyo economy mar Kenya, tinyalo ng'iyo
sectors mar private sector ma support economy. One of them in manufacturing. Jowa mang'eny ondike manufacturing. Machielo en agriculture. Jowa mang'eny ni agriculture. Machielo en tourism. Tourism oriwo nyaka hospitality, nyaka hotels and so on. Koro sectors gi ema ka sirikal oketo thuolo maber ne weg mwandu mondo ogoyo ohandgi maonge interference to piny biro dongore. Now kaka jalony ne owacho, apani nyaka wadi link siasa gi ohala. Aneno gaset ma kawuono konyis jo KRA to gi polis man gi kuonde mag math ni gilorgi kata giusgi kata iriembgi tich. Gigwetao, giresign. Kata giresign, giwe tich. Mano koro is a very positive move. Agombo ni ma sud ne jo siasa. Nikech ja siasa to go siasa to iwe ohala ne jo ohala. Mano apani nyalo konyo piny nikech gima koro timre sani en ni jo siasa odonjo e ohala, koro giketo siasa e ohala. Koro mano keto dongruok mar ohala bedo matek nikech ging'iyo mana kuonde ma interest gi nitie. Omiyo ka wadwa konyo tiweyo jo ohala nikech pinje maoko ka ng'ato ja siasa to en ja siasa. To ka en ja ohala to en ong'e ni en jatend jo ohala. Adwa ni magna mana parono gi kanyo matin. Adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka kar jot mano mar jatend piny Kenya bore Nairobi kae. Ka odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka keto koke e paro mar chik mano mar gero udi ma nengo gi ogonyore pacho kae. Obiro bedo koketo koke mar mondo mi obed chik maten ni biro bed ka imedo choko kata ng'ado jopiny kata jogo matiyo pesa mana tamala 1.5 mar osara margi mar mondo mi osir chenro mar sirikal mano mar gero udi manengo gi ogonyore. Manyaka sani kori wachore ni ponono omenda mibiro bed ka ichoko kata target mar omenda mibiro bed kichoko ahinya to hiko omenda biro bedo ka medore. Wang'eyo ni paro makamae yando osebed ka ochunge gi doho kata kamano nokale e od bura kanyo kendo odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya kosechuo koke to biro bedo chik mibiro bed kitiyo godo e pacho kae. Wawinjane gima dhi mbele e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. The name of the member for Kikuyu and the leader of majority party in the National Assembly. It was read the first time and referred to the committees of Finance and Housing, the National Assembly, chaired by the member for Emuru Adikil and the member for Molo. The committees, Your Excellency, undertook public participation on the bills using the 4 options that are there in the standing orders by going throughout the country to undertake public participation in not less than 19 counties. And then thereafter, Your Excellency, the committees also engaged stakeholders and experts. The option of public participation by way of memoranda was stayed by courts for some time, but thereafter it was lifted. That's why the committees decided to take the option of going out of the country, going around the country, and engaging members of public in that manner. The result, Your Excellency, are amendments that informed the bill, largely coming from the members of public and the experts in the field. Then thereafter, Your Excellency, when the bill was considered a second reading, amendments were inserted, largely coming from the public. The bill was sent to the Senate. The Senate, Your Excellency, in the Senate, the bill was sponsored by the Senator for Kedicho and the Senate Majority Leader, Your Excellency. The bill, Your Excellency, was referred to the Housing Committee, chaired by the Senator for Kiambu County. The Senate was able to look at the bill with the lens of our counties. Therefore, the Senate introduced amendments which are also accepted by the National Assembly. In a nutshell, Your Excellency, this bill provides a framework for implementation of the affordable housing program. It creates a board for purposes of administering the affordable housing programs. That board, Your Excellency, is mandated to undertake certain things,
in law. The bill also establishes 4 components of affordable housing, including the social housing unit, which is for persons who are earning less than 20,000 per month. The middle class, which is for persons who are earning between above 49,000, and the general affordable housing for persons who are earning between 20,000 and 149,000, Your Excellency. And finally, there is a rural housing, which is housing for at places outside the urban areas, Your Excellency. The bill also has institution housing component, Your Excellency. This bill is also giving some tax reliefs, especially to the informal sector and to persons who subscribe to the affordable housing scheme. The rate remain at 15% for employee and 15% for the employer. Oh, sorry, 1.5, Your Excellency, 1.5%. 1.5%, Your Excellency, both for the employee and for the employer. Your Excellency, the bill identifies 8 agencies for purposes of implementing affordable housing, including the Ministry responsible for housing, the National Construction Authority, the NHC as we know it today, our county governments and private entities as may be approved by the board. The bill has accountability mechanisms which are anchored in it because it requires the board to come up with annual and 5-year programs which are to be presented to the cabinet, then to Parliament for consideration and approval. Your Excellency, the bill requires the board to prioritize affordable housing for slum areas, and also has mechanism to ensure that there is no multiple allocation of affordable housing. It has a criteria for how people qualify to be allocated. Finally, Your Excellency, the bill requires the board to ensure as may be practical as possible that materials for affordable housing are done using locally sourced materials. The labor is sourced from the local communities, particularly where the houses are being done. And finally, if houses are being done in places where there are TVETs or universities, that our students are given opportunities, Your Excellency, to intern there and also to do skilled and unskilled labor, Your Excellency. Thank you. Vellum copies are in 6, Excellency, so that after assent, the bill provides the dates of commencement. Part of the clauses will commence immediately the bill is published in the Gazette, and part of the clauses will commence on a date to be determined by the Cabinet Secretary in Gazette. It is a long bill, Your Excellency, with 61 clauses. 61 clauses, Your Excellency, and 3 schedules, part of which speaks to the manner in which the board will be conducting its affairs, and the manner in which the board will also be determining the allocation of houses. It is envisaged, Your Excellency, that some regulations will also be promulgated by the Cabinet Secretary upon assent and commencement of this bill. Our county governments, Your Excellency, have also been given a function in the bill by way of creation of county affordable housing committees in every county for purposes of advising the governors on their roles as established in this bill. Your Excellency, I seek your leave to join the rest. Thank you.
Your Excellency, permit me now to invite you to affix the public seal of the Republic of Kenya on the statute pursuant to Article 135 of the Constitution, which requires every presidential action to be under the hand and seal of the President. Permit me also to invite the 6 designated artisans to join His Excellency the President as he affixes the public seal. Tumpigie rais makofi kwa hiyo kazi. One more round of applause, please. I would now request all of us to retreat to our seat except the CS Lands and the Attorney General and 2 designated witnesses. The rest of us, let us have our seats.
Your Excellency, it's only His Excellency the President who will open the law. The others, let us close. Yeah, like that. Thank you, Excellency. You can now retreat take your seat. Let me now invite the Cabinet Secretary for Lands, Public Works, Housing and Urban Development to progress the day's program. Welcome, Waziri. Nyakwaramogi Ajwang' mana kaka ineno kanyo, jatend piny Kenya William Ruto oketo koke mano e paro mar chik mano mar gero udi manengo gi yote pacho kae, kendo koro en chik ibiro bed ka ing'ado atamalo 1.5 mano mar osara mar jotije e pacho kae, ka bende jal mondiki e tich bende biro bedo ka chulo atamalo 1.5 mar mondo mi okonya e jolo chenro mar sirikal mano mar gero udi manengo gi yot e pacho kae. Kata kamano wach kanyo ni toka jatend piny Kenya William Ruto oseketo koke e paro mar chik makamano masani koro en chik, ibiro bed ka igoye chapa mano e oboke moyiedhi mano mar piny owacho mar koro kete ni en chik mibiro bed kitiyo godo e pacho kae kochakore odiochieng' ma kawuono kadhi mbele. Nyakwaramogi Ajwang' paro makamano inyalo chwalonwa ote magi ing'iswa ni into ipare ang'o. Antiere kae kod welo ariyo podi mano Otieno Panya kaachiel kod Dr. Dankal Eri. Achak kodi Otieno Panya, ero koro oseket chik kata koro osekal chik makamano ibiro bed ka ing'ado atamalo 1.5 mano mar osara mar jo Kenya mibiro bed ka dhi e chenro mar gero udi manengo gi yot. Pachiko tudore kod mana inya kotudore kod thuon wach mwatwake kawuono mar chal mar uchumi ma pacho ka. Kamano Joyce, wach mag affordable housing kata mag udi ma bechgi yot osebedo gi issues. Gimokwongo manyaka wang'e ni to ang'o momiyo ka gini nochakore nodwoke nikech ang'o. One of the things mane court no pronounce themselves against was ni ne unconstitutional. Koro ing'iyo the unconstitutionality mar gini to now the process magisedhicha what makes it constitutional now. Makoro ene bwo chike mapacho ka. Ang'o momiyo koro ang'o motimre momiyo koro koro en chik. Now, gik mane wuok kuom wachgi ne king'iyo critics ne wuoyo kuom kata na acquisition kata kaka jogi ne yudo lo. Lo en mar county but udi mag national government. Koro kanyo wachiel kuom gik mane ni wuoye e wach affordable housing gi. Mar ariyo ni wacho ni ing'eni kane gichako ni ka golo pesana to pesani biro dhi ni bang'e to odni bedo mara. But gid loko kendo ni hapana gini koro en tax. Tene ni one en mandatory. Tene ni en malazima. Ineno. Kotie kanyo ni wacho ni koro en lazima nyakigole then odni bendo ken mari. Now inyalo sirikal uso ot. Oken surety ni omenda atamalo 1.5 mar omenda ming'ado. Masegolo pia. Ot biro bedo mari. Koro magi gin weche ma ok obedo address. But ineno ka shida matimore an gimane daktari wacho kae ni wapog siasa to gi dongruok. Gik mwaneno ka timre ka mago gilu ni public shows
but gigi duto te jatelo kata kiwinjo kuonde manodhiye kowuotho kodhi to wacho ni gini nyaka timre. Tapo ni mano keyo minyalo rit go jopiny. Wengine kinyal chuno gimoro michake dhi kati stamp. At the end of the day stamp eti wacho ni parliament. King'iyo kata na composition mar parliament marwa kawuono. Kati dhi mane senate kati dhi od bura matin. Ibiro ka sirikal matiyo sani nigi majority e parliaments gite. Tene ni gimoro amora ma ginyalo dwaro mondo gitimo. But nitie gimiluong ni goodwill mar jopiny. Jo mirito gi. And kwang'iyo kata historically jo mosebedo ka nie telo mang'eny ang'o momiyo gifelga neno. The goodwill mar jopiny tene ni igini ka ibiri kikawo pesa na ing'ado pesa na because indika ing'ado pesa na gi thuon. Then ichaki nyisa ni od gino be kata kogere boken mari ok ber. Koro gigi duto te biro affect chiendo kaka sani nitiere effects moko matindo mwabro neno e weche mag udigi. Of course udi biro ger kapono gergi e counties ibiro gere centers gi awinjo ka giwacho ni gibiro gero gi nyaka rural areas. But wang'iyo ni to wan kaka jopiny kaka piny mar Kenya priority wa en ang'o? Kebe kata kibira kata chati penjo gi ni for example jowa modak e slums ipenjo gi ni kabe ot bende in fact ipenjo kata kabe gidwaro 1 bedroom 2 bedroom they'll tell you that is not even the mano kata priority gi iwinja. Koro my thought has always been ni ang'o ma en priority wa as a nation. Is it ni statistics mag Kenya National Bureau of Statistics inform wani udi mwaonge go monego benimi wa udi. And I've always said in other shows ni kada Nairobi ka kibire kawuoni bro ka there are a lot of vacant houses udi maonge jomodakie. So mano nyisi ni or probably may not be our priority. But kiduogo to the constitution, government nigi that right mondo gi provide ne ji udi. But ere kaki provide udigi ineno I provide ki source of funds gima kelo problem ka ni to funding mano is always the problem. Winja ne Dr. Duncan Elibeni nyaka sani wanyalo wacho ni magi gin mana usuru mimedo ng'ada jopiny kata pek mar usuru ma jopiny podi medo kale. Sani koro ang'e ni kochakore giko dwe ni ibiro med ng'ad jotije mana tamala 1.5 mano mar osara margi. Kata kamano mano biro medo pek mar ngima ne jopiny yo machalo na ka chiel kod pachi kotudore kod gero udi manengo gi yotero ncha waweyo ni ponono ni kose ng'adi atamala 1.5 ponono ni thuolo ni te misebedo kitiye ponono kidhiero ta tibro bedo kiyudo odno lakini koro mano sani koro ken guarantee kata ken surety. Ingen Joyce Kenya okay mager affordable housing Kenya. Housing and a sustainable development goal. Koro kama jalony ni oketeno kaka gini bedo funded kamutieno keteno mano challenge ma jo Kenya nego. Koro ato kang'iyo jogi to apan jogi no win drama festival kata kaka girwakore ineno kokel nyaka people with disability to rwako nyaka gudu. Koro jogi jo drama kata ing'e kaka drama end. Sani piny osechopo level ma owinjo many innovative financing. Ntie innovative financing for projects kaka affordable housing. Gin innovative e yor machalo nade kata mage. Taxation oken one of the innovative. Nikech affordable housing ok nyien gi hustler. Affordable housing kata previous government oteme kata government mar Grand Coalition no temo gero some affordable housing. To ji nigi different approaches kuma igole pesa to fund. To jok ma sani ni etelo to ng'iyo ni gin nyaka gigere ka ging'ado osuru kuom jomose ng'ado osuru kuomgi. Take for example ng'at ma winjo kokwan jok moko ma yudo 50,000 as salary. Already ochulo 30% of the income as pay as you earn. Kaito kosechulo pay as you earn to chako chulo 2.75 as social health insurance fund. Mabendo wachne ponone giko dwe ni biro bed kichako ng'ado. Kaito chako medo wiye 1.5 housing levy.
ng'ani aneno ka in the long run obiro chulo 35 to 40% mar income mare to tax. Ma reduce or golo disposable income. Tiende ni gima nueng'o ma inyalo timogo yore gi moko koro dok piny. Sama nueng'o ni odok piny, gigi moko mane itimo kata jogi mane itiyogo ok inyal tiyogo. Kata gigi moko mane ing'iewo ok inyal ng'iewo. Emomiyo anto kapacha tich mar goyo ohala kata mar gero udi en tich mar private sector. Nowinjo we tijno ne sacco, owinjo we tijno ne pension fund, owinjo we tijno ne stock exchange, mondo gimany private capital ema giger udi gi. Nikech kata udi ma Otieno wachogi moger Nairobi gi, nok ogergi gi sirikal man nonogi, ogergi gi jopiny. To kendo jopiny pok tekre gi orumo mar gero utegi. To jopiny wetegi emodak kendo chulo rent dwe ka dwe. Kamano. Adwa ni wakaw yoyo mokwongo e twak mar chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono nyakoromo gi jong' wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kod mbaka kidhi mabor. Tindo dikomanya na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenyenja sobu kimabwana eno wengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu arumu yakombwa andi mambi nochote bumusani onomu yakombwa nandi mambi ende nochote byamate aninenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan bonyeza *811 *271#. Riuri kodwa gawa pako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timonu ma gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo molos go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno kik bai. Ikri na nyiero ma ok rum.
Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dhano biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyage. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Ich berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e twak marwa e chenro mar mbaka oromo kaponi kitudri kodwa gi sani. Antiere kae kod welo ariyo, Otieno Panya jalony e weche mag ohala kaachiel kod Dr. Duncan Eli jalony e weche mag uchumi. Watwak kotudore kod chal uchumi mapacho ka. Anyisi nyako Ramogi Ajwang' ni in bende inyalo chwalonwa paro ote mora mora kokale yorewa duto te mag tudruok okinyi makawuono. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi makawuono. Ote makamago abro bedo kasomo gi achiel ka achiel mar mondo mi wawinja ne pachi in kamora mora mineno wa okinyi makawuono. Wuod nyakwar kamae wacho ni Ramogi TV uchumi to pod tek, kero duoknwa bech mafuta nyaka 120 eka ogo kore. Ma John kaneno achiel ka achiel ka an Eldoret Kisumu ndogo. Ote machiel Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni President Ruto ok ong'eyo ekonomi maber, gini miyo odhi nego uchumi tikli. Sama oketo punitive taxes ne businesses, gino dhi nego small entrepreneurs mabende ema dongo uchumi kod taxes matin ma sirikal yudo kuomgi. Ote machielo Gordon Nyangure wacho ni an Gordon Nyangure kawuok Suna West Migori, ngima pod pek, tax nyaka medne ameda ne joma nie sirikal mondo ngima ochalre ne jite. Aya, ote machielo mar Janeno wacho ni jodalawa awuoro wach usuri mag udi ka pes somb nyithindo ong'ad moko, Linda Mama bende ong'ad ni sirikal onge pesa. Awuoro. Winnie Chore bende wacho ni watching you live from Mombasa, watch uchumi ni to wacho ni it seems the right honorable according to his ways of reasoning high taxes help somehow. Odhimbele wacho ni but I want to challenge that reasoning ni however that little you contribute continuously always add up to be of good value. It's high time we as Luos should embark on agriculture.
mago paro mopogore opogore ma bende koro joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Med chwalo ote magi Nyakwar Mugia Jonga bro bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak maro. Jopiny oloso kotudore kod usuru mopogore opogore ma ijuogo jopiny. Moko wacho ni usuru matindo tindo makoro ketne ohelni matindo. Pono nyalo kata miyo ohelni makamago to kata ponono dok piny ma ok ginyal kata timo maber. To mana kaka isewacho Tino Panya ni ohelni matinde ma ponono konyo e ting'o malo uchumi ma pacho kae kalure kod ohala magiloko koni gi kocha. At least gimiyo nitiere cash flow ahinya te sekta mar ohala e pacho kae. Kata kamano jatenda migao mochung' ne wechego mago mende pacho kae Njuguna Ndung'u mede koro ne chwalo paro moro mar mondo mi omed kata oket usuru mar atamalo 16 mano usuru mibro bed kiketo e wi chak kaachiel kod mkati. Kakoro wacho ni chak gi mkati kaka yande gi paro ni ichamo kod dogo modhier mane momiyo kuom kinde malach ok osebed ka oketne gi VAT. Sani koro oketne VAT mar 16% kalore ni koro the middle class kata jogo ma ponono lwetgi mor ema tiyo godo mang'eny ahinya moloyo jogo mani piny. Kaponono nokete tim paro makamae ahinya ne jogo ma jo Kenya atlajo kata ni jogo mumeyo kata jogo modhier oboketo uchumi ma piny Kenya kama chalo nade Otieno Panya. Erokamano Joyce, ing'e gima timore ni Njuguna Ndung'u kata jatelo mar Treasury en achiel kuom jok ma sirikand ni kata na sirikali onyiso ni manyuru pesa. Koro gima rach gi sirikal mo wantiere go ni gimanyo the easy way, yo mayot minyalo yudgo pesa. Ging'e very well ni one product kata kaka chak, you know, an elastic demand. Now, meaning ni chagni chuno ingini chakol ngeo gi alternative. Either imadhi chak kata ok imadhi. Koro gingini definitely jib nyaka wang' ng'iewo chagni. To kanyo gibiro yudo go pesa ki. Unlike maybe a product like mkate ma demand ne is inelastic. Ingeni kikelo nam kochuno nyaka okochuno nyaka acham mkate anyalo bedo gi alternatives. But gigi duto te biro bedo gi effect, and especially effect maduong' en changes kata na pogruok e consumer behavior. Consumer biro behave nadi to ere kaka gini biro inyo johala. At the end of the day gimoro kata kaka chak nitiere joma koro biro wacho okay fine iwacho ni en mar jomomeo ok wabe ng'iewe. Samo gi ng'iewe no sirikal ok yud pesa kuome. Gimoro kaka mkate ji nyalo bedo gi alternatives. Ng'ato biro wacho ni bana ka mkate ni for example mkate matenja kodhi 100 inyalo bedo gi alternative kaka ng'ato nyalo chamo rabuon, nyoyo kata magik moko mondo oyud kaka madho chai. Koro wach mar ni mkate gi chak gin gik jomo mewa no jomo dhier ena gimi wuondo go ji gi oko. It's a fallacy. But at the end of the day ging'eni magi things that people consume ji tiyo go pile ka pile and gigi nyalo generate negi pesa ka gi focus on that. Yeah. Ng'ato zagi ni jogi chigni kata na keto tax e oxygen. Kichonge ni oxygen waduto te watiyo. Koro gigi duto te at the end of the day ere kaka gi affect ohandwa. Jawala biro bedo gi shida nikech ka demand magigi dok piny. Kenini ji koro jong'iepo dwani jong'iepo koro nikech jang'iepo at the end of the day nyaka bed gi a tactic on ere kaka onyatimo the other. Gigi duto te biro miyo sirikal ok yud karana pesa ma gidwa yudo kanyo no o gibe yudo nekech so long as ni businesses demand mar gino dok piny nikech of course ka giketo tax price dhi malo. Sama price dhi malo wabu bedo gi alternatives ko bedo en be ok bedo the tax man target ok bedo nikech at the end of the day consumer nyaka be change behavior in this particular case. Koro gini king'iye the whole supply chain biro bedo affected. Distributor, the manufacturer, the retailer, karana distributor na stock mano keto mag mkati ka dhi dok piny. Samo stock mar mkati dok piny, it means ni pesa government ok be yudo. Come on. Nyaka sani wang'e ni wanyalo wacho ni argument osebedo ni chak gi mkati ma kinde mang'eny osebedo zero rated matende ni onge usuru mora mora mani joge wigi. Korka korin kaka jalony weche mag uchumi Dr. Eli kasani koro atamala 16 mano mar VAT kokete wi mwandu makamage. Pono bro miyo sirikal yudo omenda magisewacho ni gilalo kowuok e usuru monego bed ni gichoko e wi chak gi mkati kose koro gibo bedo ni koro onge gilala koro kila kitu maponono kata koro ne giweya obed zero rated kaka chon. Ing'eni king'iyo gik ma obedo zero rated
Modong ma koro gifuono ma processed ne en chak gi mkate. Modong koro kaka oganda, wheat, rice, mago to wuok e puodho, eggs. Koro ma processed ma koro gichomo modong kende en chak gi mkate. Sama gidhi giketo 16% e chak gi mkate. Ing'en jo Kenya be innovative. Gibro bedo gi kamiomo chak Limuru, tidhi e ATM, tituome go kombe, ma ok obedo processed. That informal sector will grow. Jok matedo ngumu bro grow than jok matedo mkate. What we have to check and what is the net effect? Sama affect demand for bread, nikech demand for mkate nikech beyo dhi malo. Ji adi madhi loro kembni, ji adi madhi loro dukni mane uso mkate ni. To net effect be romre gi pesa ma sirikal dhi yudo. Gisebedo, jo sirikal osebedo kawacho ni samoro gisebedo ka gi subsidize gik moko kaka wheat ne jok maloso mkate ichulo gi pesa moko on tax. To samoro subsidy ni moko osebedo ka ok ochomo yo. Koro gima owinjo gi ng'iye ni subsidy ni be osebed ki jok mayude be dhi to the final consumer. Ma ok osebedo ka timore. Koro gima ng'eyo ni ka gi increase tax to informal sector maloso alternatives ema bro grow. To the formal businesses to dhi hinyore. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya Dr. Otieno Panya kaduke twak okinyi makauno wang'e ni piny Kenya kae wasebedo kwaneno achiedh nade mopogore opogore kata kamano ponono gin challenges kaka mage mosebed kineno ahinya to e sector mar ohala kopogore kod kata nyaka sani winjo kanyo ka jano marwa wacho ni sani nitiere taxes mang'eny moket ne johelni matindo to ponono nitiere kaka ohala matindo ahinya nye pacho osebedo ka temo kaka gi adjust ne challenges makamang mar mondo mi gidhi mbele kod tiyo kalone ngima sani tek ng'ato nyalo wacho ni ok anyal loro ohala na we adhi mbele mar mondo mi aneni matin momiya ni aneni kaka nyalo konyo go joga. Oani osenyere Kenya ka and especially king'iyo your taxation nikech kidwa chako ohala kawuone Kenya ka either sole proprietorship yano an ng'at achiel kata na companies kata na partnership nitie pesa mibro golo. In fact sani kata na kaka wan ng'at achiel no gole 800 shillings mar certificate necha to tere 950 mana achiel kuom taxes ma government kawo kuom jawala. Jawala ni idwa no chule odhi omany permit. Permit ichiwo gi the county governments. Jawala ni ma permits give range from 5,000 to around 25 depending on ni ohala mane mitimo indiko GRD and all that. Apart from that, nite several licenses mabe chakidwaro ka. Idwaro license mar public health. Idwaro license mar music and corporate society. Idwaro certificate mar NEMA. Idwaro ni bed gine mar advertising kapo ni keto billboard ni moro oko kacha. Then ing'iyo ni to industry mitiye for example ka yawo chemist ni jo poisons pharmacy and poisons boards be nyaka dhi irgi kawo certificate. Gigi duto te king'iyo johala nigi pressure mang'eny. To kichak ing'iyo gi kata na bech gik moko bende gik the same things miuso gi bende nigi taxation gi juok moketnegi. King'iyo kata na johala ma jahanda swekra mane oko kuchocho en bende tax gi chako medi kendo winjo ni kata na nyaka counties gi bo chako medo negi tax. Meanwhile the environment mar ohala kaka timo ohala tok giloso ne jogi. Koro magi gik mosenyo ohala but maduong' moloyo ni jo ohala uso Kenya ka ni uso gi gowi and ohala me adhi e gowi en ohala mok nyal manyakdo to ng'ama duong' ma olo jo ohala gowi moloyo to sirikal. Sirikal ni nyaka gigope ja gazet ni nitie nyaka gigope ja chak nitie nyaka gigo ere kaka idwa ni jawala ni odongre. Koro magi gik mosebedo ka inyo ohala and sana yudo ka the tax system marwa nikech
pinywa gi jotendwa obed jo county government kana national government manyo easy ways maginya yudogo pesa to giyudo ni taxation en the most easiest way ma kanyo nego gilok paro ni to ere kaka wanyalo dongo wanyalo konyo e niwagi kwase realize ni wagi contribute to dongruok mar uchumi marwa. Kamano. Atokotudore kod dongruok mar uchumi kinde mang'eny wacho ni uchumi ma pacho kae ponono ni kethore kalure kod uchumi ma pinje maoko ma ponono be ok dhi maber. Dr. Duncan Eli, ponono ere kaka ponono luasi mar uchumi e pinje mamoko nyalo hinyo ahinya weche mag ohala kaachiel kod kata keto mwandu e pacho kae ahinya nyaka lure ni nyaka sani kata obedo ni jatend piny gokore ni uchumi bet ber to japiny ma kawaida japiny man piny kacha ponono pok oyudo fungruok mathoth. Iwinjo ka jomoko pod ywak ni odwokno mafuta nyaka 120 mane makoro wabro neno ni koro dok piny makare koro nengo gonyore. To ere kaka ponono global economic kata global economic status mag pinje mamoko kata mag piny ngima ponono nyalo bedo ni affect uchumi ma pacho kae. To ere gima inyalo tim mar mondo mi luasi obede makare kata ngima ombekre ne jopiny? Nitie seche moko ma luasi mar piny mangima ketho uchumi marwa kaka warengo. To seche ma luasi mar piny mangima olosore to wan bende winjo bed ni waneno ber mane luasi mar ohala mar piny mangima. Ing'eni nitie pinje ma sani ji ok ywagi kata mana pinje ma ochiegni kodwa ka ji nitie pinje moko ma ji onge ywak mang'eny nikech gi liberate ok gi over taxation to kaito gimiyo ji social welfare. What I mean by social welfare, nitie pinje moko ma ka ng'ato tuo to odhi e osiptal to oyudo thieth makare ok ochuno ni nyaka odhi ong'iew yath e chemist. Nitie pinje moko ma tax on basic commodities ok gitim kaka itime Kenya ka. Koro cost of living issue mar cost of living Kenya ka en high and Kenya korapani Africa it might be the second in cost of living and comparable to pinje maoko kuma for example sani kwang'iyo minimum wage Kenya ka en pesa di per hour. Pinje moko ibiro yudo ni jomoko minimum wage per hour en $1 par mano equivalent to gimoro 2,600. Kenya kawa mano might be 4 days work for a casual laborer. Koro kwanyal compare our tax maka gi jok ma daily wage gi ni malo. Koro kwadwa ni mondo wa improve nyaka wa contextual nyaka wa ketre ni wan Kenya my state ma wantie. Jowa daily wage rate gi en kama. Koro gima ginyalo afford en ma. To kamwachomo ni winjo ko wach ni nitie gimo ni Laffer's tax, Laffer's curve tax. Kimedo increase usuru to imedo yudo nueng'o kaka serikal. To chopo point makoro ochako katimede to koro nueng'o dok piny. Ang'o manyalo kelo mano kata mede to nueng'o dok piny nikech ang'e ni sirikal osebedo ka medo usuru mar mondo mi gimedo usuru osebedo ka keto taxes mang'eny mondo gimed usuru magichoko. Tang'o ma nyalo chopo kuma kata koro gimede to koro onge income moro amora. Ing'eni sirikal osebedo mana ka target the formal sector, jok matiyo, jok man gi payslip. Koro ka gidwa yawo tax base to nyaka gikel informal sector. Mano biro tame dok piny. To ka negi depend mana kuom joma tiyo to biro dok piny. Now, informal sector jua kalikacha mondi register gi ma iyud tax kuom gi ntie gik manyaka itim. Gin gik mage? Achiel kuom yore ma sirikal sani aneno ka tiyogo mondo oyud joma tiyo e informal sector. King'iyo kata jo content creators. Idwa ni tichulogi through M-Pesa. Samo se chule through M-Pesa, ing'eni odonjo in the formal bracket, obedo formalized. Koro idhi neno ka jojua kali moko biro tamore donje formal sector.
ok gibidwaro gima kelogi to being recognized. Kama bende koro dhi mako jojua kali machielo en social health insurance fund. Nikech mano bende dwa ni gichul. Kata mana affordable housing ni bende biro dwa ni gichul. Koro kidwa dhi osiptal sirikal dong nyaka register. Nyaka chul social health insurance fund miwach gima itimo. Ma biro open the tax bracket. Kendo nyalo miyo sirikal mwandu mang'eny. To en tich ma nyaka gibende gipangre ne mondo gidhi giyud real hustler cha mondo ochul usuru kamano. Iwacho kanyo makare nyaka nanno ka Otieno Panya oyiere kodi e kinde mabende ne iwacho weche makama kalo ni kinde mang'eny osebed kinyisowa kata ni ponono uchumi ma Kenya ka ok ber kalure ni uchumi ma pinje mamoko ok ber ka achiel kod wechego mag medo usuru nyalo miyo kinde moko koro chopo koro en stagnant. Kata kamano ere kaka inyalo ket lwasi makare pacho kae nikech wang'e ni kopogore kata kod ohelni matindo tindo mago SMEs maponono miyo piny Kenya uchumi mare dhi mbele e yo kare. Wang'eni nitiere sectors go ma ok bag piny owacho, mago private sectors. Nyaka sani kwang'iye lwasi mano mar ohala e pacho kae kata general uchumi ma pacho kae. Bende onyalo wacho ni piny Kenya oseketo lwasi makare, makata jogo ma wuok e pinje maoko nyalo biro keto mwandu e pacho kae maonge luoro moro amora, kendo nyalo ting'o malo kata nyalo broaden base mano mar private sector manyalo konyo ting'o malo uchumi ma pacho ka. Erokamano ahinya. Gimoro daktari wacho kama very important. No wuoyo kuom kwe mantiere piny. Maga achiel kuom gik ma ka sirikal otimo to nyalo miyo lwasi mar ohala bedo maber e piny. Mar ariyo, nitiere gimiluongo ni especially kuom jok matimo mondike sirikal. Ni winjo ka jalup jatend piny to gi bwana mochung' ne security no wacho ni koro joma jotich sirikal to kendo gitimo ohala. Yeah? Tieni there's a conflict of interest. Iyudo ka in e tich ka to ohala bende timo. Koro kidhi karana mondo iyud tender e county. Tiyudo ka jo county go te gin go andagi. Ma gin ng'ato nigi kambi ne. Koro ng'at madwa oko jahala madwa oko madwa biro. Iyudo ka koro in ok inyal donjo. To kata kidhi momi tenda moko matindo mag $1,500,000, 500,000 gi. Tiyudo ka sama ichudo to gikwongo ichulo mekgi to in mari joma tindo kok chul. Koro magi achiel kuom gik ma kaka ne jatelo chako cha. Odhi gadhi mbele mondo en sure ni ohala kitiyo to ti. To ka idwa donjo ohala to iwe tich. Kata let issues kaka weche mag procurement. Odhi smoothly maonge ng'at mo intervene. Chike mag procurement, we are talking about Public Procurement and Asset Disposal Act 2015, amended 2022. Gik chike moseket kachaka, kik oketgi aketa ni gin mag joma tindo to joma dongo to koketnegi. Kaeto gichul jo ohala pesa. Ineno. Gichul jo ohala pesa mondo mi issues mag pending bills odok chien. But most importantly, gimoro nitie ma sirikal sano kelo ni e-teams. E-teams ni bro konyo ka onge mibadhi mokete iye. Bro konyo mondo mi nekech ing'eni inyalo ket e-teams ne joma tindo to joma malo ka to chame gi malo kujucho. Adwa ni mak na paro no gi kanyo. Maka paro no e e-teams kanyi ibro bedo kilero nwago iyo makaredo no adhi achiel kachiel nyaka e county ma Taita Taveta mano e gwenge go mag Voi kama wadwa ni watudre kod jafwambo marwa mano George Aoko ka bende entiere Voi wang'e ni mano midhiambo manyoro ka bende nitiere masira mar apaya mano juko bus mano mar school mano mar jopuonjre mano mar college kata mar mbalariany mano ma Kenyatta University mabende no yudo masira mar apaya mane gwenge go mag Maungu mane e county ma Taita Taveta. Adwa no tudre kod Joja Oko ka entiere kuro achiel kachiel mar mondo mi opimnwa ni tang'o matimore to mana kaka inyalo neno wang' jowi mari kanyo nyaka Ramogi Ajwang' nitiere jopuonjre moko mano yudo hinyruok masani koro iketo gi e ndege mar mondo mi otergi ute thieth mopogore opogore. Joja Oko oyawre ka entiere county ma Taita Taveta okinyi ma kawuono inyalo mana chiwonwa ler mar wach kotudore kod masira mar apaya mabende notimore odiochieng' manyoro Aoko. Erokamano ahinya mana kaka inyalo neno e wang' jowi no wantiere e alap mar ndeke ma iluongo ni Ikanga Airstrip kuma gie sani endi nitiere moko kuom jopuonjre mano yudo hinyruok
masani koro iketo ndege mondo mi odhi kodgi e boma ma Nairobi kuma onego beni giyude thieth. En mana ni gie sani kaka ineno no wantiere e airstrip ma Ikanga no sani endi igwelogi kama wantiere ni wantiere gi jopuonjre 3 magin e kind jopuonjre 4 mikoni ne oyudo hinyruok marach ahinya, omiyo koro sani ne okel ndege kaendi koro iketogi mondo chwalgi e kar thieth kata kuonde thieth mopogore mano e boma ma Nairobi. Kato gie sani ripot ma wantiere godo en mana ni ji 11 kata jopuonjre 11 ema ne owito ngimagi ka 10 nowito ngimagi e kar masirano manotimore Maungu Odhiambo manyoro, ka 42 kata jopuonjre 42 ikoni ne oyudo hinyruok ma bende ne oring godo e kar thieth ma Moi mano mantiere e kaunti ni mar Taita Taveta. Koro gie sani endi chenro mantiere en ni ichan ting kata ichan dar jopuonjre 8 mano yudo hinyruok itero e kaunti ma Nairobi kata kikelo Nairobi kuma onego beni thiedhogie, ka mosekel kaendi gie sani gin jopuonjre 3, koro 5 pod odong' bende ichan ting kigolo kar thieth ma Moi kaendi kikelo Nairobi. Koro warito mondo mi watwagie kata gi jonyuol kata gi tend mbalariany mondo mi nyiswa ni to ginto giwacho ang'o kaluwore gi masirani manotimore Odhiambo manyoro, manyaka gie sani kwan jopuonjre mosewito ngimagi gin 11 ka mago moyudo hinyruok maricho ahinya to gin 4. Kar thieth ma Moi bende ne warawe wayudo ni nitiere sani endi chenro mar ng'iyogi dhi nyime, en mana ng'ikruok nodwa bede kaluwore gi ng'anyo mar laktache. Koro yudo ka chenro mag thieth ne ok ni kare ahinya, ni mar koro jok ma interns ema ne koro chal ni hudumia jotuogi ni mar laktache onge. Be apani mana achiel kuom gigo momiyo ging'ado chenro mar gologi kae kiterogi e boma ma Nairobi. Koro chenro madhi nyime bende kar thieth ma Moi en ni ng'iyo jogo mane nyalo bedo ni samoro ok oyudo hinyruok marach ahinya to nyalo bedo released mondo mi odhi e mier, ka mago ma pod dwaro thieth to idhi nyime kod thiedhi. Koro pod wantiere kaendi e kaunti ma Taita Taveta kendo waluwo wachni to wabiro medo mana lero ne janeno marwa mar Ramogi TV kaka weche medo tus kaluwore gi masirani manotimore e Odhiambo manyoro manoting'o jopuonjre mag mbalariany ma Kenyatta University. Erokamano. Kapok awei mar mondo mi med duonwa chenro ma kama dagom mana mar penjo moro matin ponono, gin jopuonjre adi manyaka sani osekete ndege mar mondo mi ogolgi Taita Taveta kono kikelogi e od thieth, to ponono konyalo ng'isu bende usepenjo ni en od thieth mane mibiro bed ka ikele jopuonjre ma isewacho kanyo ni gin jopuonjre moyudo hinyruok mopogore opogore kata giyudo hinyruok mathoth ahinya. Gin kwan jopuonjre adi ma ikete ndege mar mondo mi obi oyud thieth e kaunti ma Nairobi koni, to mago ma nitiere ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Taita Taveta bende ponono useyudo thuolo mar loso kodgi ba ging'iso ni ang'o manotimore e masira ma kamano odiochieng' manyora oko? Erokamano ahinya. Moyudore ahinya mowacho ni are critically injured gin 4, to gie sani 3 ema koro osechopo e paw ndege kaendi mar Ikanga airstrip, ma gin 3 gi idwa kel akela Nairobi achiel kachiel sani. Kaito nitiere 5 modong' ma bende ibiro kel, nikech aparo ni ndege ni kod mana thuolo mar ting'o, ok ang'eyo but wadwa find out, but mani kaendi iwacho ni idwa ter 3, kaito 5 modong' bende ibiro ter. Koro kwan jogo madwa bedo e airstrip ndege kikelo Nairobi gin jopuonjre 8 ma mago idwa keto ndege kabiro. Kaito mano ter e kar thieth duto ne gin 42 manyaka gie sani endi chenro mar temo ng'iyo ni to jomage manyalo bedo release kata mago ma pod nyalo dong' ma pod idhi dwar ni omed yudo thieth ne gin 42. Koro wadwa ng'iyane ni kochopo maybe seche manyime kanyo jomage manyalo yudo thieth to dok e mier, to jomage ma pod kuro dwaro thieth mantiere e kar thieth ma Moi mano e kaunti ma Taita Taveta. Mana nikech ng'anyo mar laktache mar koro jok manyalo chiwo thieth makare onge, koro gi mana interns kata nurses ema koro chal ni koro ng'iyo jopuonjre ma mana achiel kuom chenro momiyo ging'ado mar tero jopuonjre mane oyudo hinyruok marichogi e kaunti ma Nairobi. Koro gie sani kwan mwan go midichan ter Nairobi gin 8, to ma sani onge wantiere godo e airstrip gin 3 mosechopo kae ma chenro munene wang' jowi sani endi iketogi e ndege mane kae.
Erokamano ahinya Jo Jaoko ka intiere kaunti ma Taita Taveta nyakora Mogejong bende kinyalo mana nene wang' jowi mari kanyo mago jopuonjre ma ohewore kata mano yudo hinyruok mathoth ahinya mane masira mar apaya mano timore odiochieng' manyoro e gwenge mag Maungo e kaunti ma Taita Taveta iketo gi e ndege kanyo mar mondo mi ochwalgi achiel kachiel nyaka ute thieth e kaunti ma Nairobi koni mar mondo mi giyude thieth e yo makare. Chenro ma kamano pod wabro bedo luonu achiel kachiel ka nyaka sani pod wamedo chwalo ote mag kuyo kachiel kod leta ne jonyuol kachiel kod jogo duto ma bende nowito johera maggi kata nyithindgi masira makamano manotimore midhiambo manyoro. Jogo ma bende pod nitiere ute thieth wakwayo Nyasaye mar mondo mi omigi changa mapiyo. En gino malit ahinya. Derepe bende nyaka sani pod wamedo jiwogi mar mondo mi gibed akicha e kinde ma gitiyo koda peini ma pacho kae giwere kod ng'we airititi mar mondo mi gitere jowuoth kuonde ma gidhiye e yo makare maonge masira moramora. Chenro makamano mana kaka iseneno nyakwara Mogejong Jo Jaoko odiochieng' ma kawuono entiere kaunti ma Taita Taveta obro bedo koluonwa ndach masira makamano kendo obro bedo kokelonwa weche matut e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Pacho kotudore kod masira makamano mana mapiyo piyo kapok wadhi mbele kod twak marachak kod Otieno Panya. En gino mabende nomako jopiny kod buok. En gino malit ahinya kaloro ni nyithindo matindo, rowere matindo owito ngimagi e masira mar apaya. Watimo mos ne jonyuol kata gi skul mar Kenyatta University kuom masira moyudo gi sano. Mana kaka isewacho, jo mariembo geche mag jowuoth kata mariembo geche mag skundegi onego gibed careful sama giriembo mondo kik gikel hinyruok machal kamani. Kichi samwa lose nyithindo madhi 11 and a real setback to the nation in terms of intellectual capacity kata made wayudo kuom nyithindogi, you know. Jowa manie ndara wabeduru careful. Erokamano. Dr. Eli mana mapiyo piyo kapok imulo paro mar iteams mana ng'adi cha. Aparo ni wago mos ne jok mo familia gi ma owito ngimagi to kendo ji nyaka bed more careful. To gimomako dhoga ni hinyruok ma kama otimore e sama lakteche bende ogomo to ineno kama ok wamiyo pek ahinya kaka piny. Ma nyiso ni wan gi ng'ikni e yo mar critical care service e health care. Kech voi kaka ing'e kacha en county and nyaka bed ni gin kata ka county referral hospital. To ka koro nyiso ni nyaka care bed brought mana to Nairobi, critical care, then nyiso ni nitie gimoro mong'ikni kuondego. Koro apani sirikal nyaka ng'i malong'o paro mar gimomiyo lakteche ogomo, nikech mano ji mang'eny nyalo hinyore komedo dhi mbele kamano. Erokamano ahinya. Pod wamedo mana kwayo negi chango mapiyo jogo ma bende owito joheragi e masira makamago. Nyasaye mar mondo mi omigi chuny mano mar horuok e kindegi magikale mateka. Otieno Panya na ng'adi e kinde mane ileronwa kotudore kod wechego mag iteams ahinya to e sekta mar ohala kae. Gima timore, gima temo kelo en ni ing'eni kiwinjo headache, iwinjo wich bar, ok idhi hospital tidhi, kata chemist tidhi kao Panadol. Tiende ni wathiedho symptoms. Wang'iyo ni to ang'o maketho wendi wa mang'eny. Achiel kuomgi gin ukora kata na corruption manitie sekta mar ohala kae. Tiende ni nitie ng'ama neno ni johala cha yudo pesa mang'eny, koro neno kaka ong'ad pesa johala cha. Sirikal osebedo gi chieno mang'eny. Achiel kuomgi kata na reforms mag procurement mwasebedo go, chike mag procurement. Ineno kata chike mag ng'iepo mwasebedo go e piny kae. Koro iteams en a system ma sama itimo ohala gi kambi to kambi no at the end of the day idhi ndiko na invoice. Koro invoice ni sama indiko necha tidwa no call through the electronic system mondo ginene. Koro ging'e ni to pesa di michajo joka, to pesa di monego igol kaka tax. And that mano be kela e issue mar gimiluongo ni tax cheats, jomok gol tax ka e yo makare. Koro kanitie ukora moro manitiere kae to system mar iteams ni biro miyo wang'eyo. Daktari no way about what we call broadening of the tax bracket. Gigi bu konyowa in terms of wang'eni to GD, especially jomani within ohala, mondo mi kick focus bed so much on the civil servants to bed much on wa broader ni nitiere kata na kembe kawuono mane e Kenya ka ma ok chul tax.
Koro yor ni koketi ni nyaka ang iter invoice ni through that system, the e-team system, then buchuni ni nyaka ang igol tax. But most importantly, delays mabedogi nekech kembe ka wacho ni bwana wano kwanya chulo pesa nekech pesa no wan waonge go. Chik mar procurement wacho ni onego beni procurement is planned. To once no sebedo planned onego bedeni in gi pesa ready before you procure, in gi pesa ready mondo chula ngani. Koro ka KRA dwaro invoice, gidwaro tax, to ojohala bende dwaro payment. Koro okanyal golo tax ka payment poko biro nyaka miya mondo chula monde kati mango magi gik manyalo konyo chieno mag ohala mondo bed enhance Kenya waka. Dr. Eli ponono jogo mawuok e pinje maoko kata wuok e counties mamoko, ponono ng'ato wuok kata e county ma Nairobi ka kodhi keto mwandu e county mamoko, kata ponono ng'ato wuok e pinya moro kabiro keto mwandu e pacho kae. Gin ponono ang'o monego bed ni ging'iyo kapok giketo mwandu e pacho kae, ahinya ahinya kata ponono gin opportunities kata chenro mage manitiere manyalo miyo ng'ato wuok e piny moro to biro keto mwandu e piny machielo, to lwasi onego bed machalo nade mar mondo mi okonya uchumi ma pacho kae oidhe malo, japiny oyude fungruok. Ing'eni mondo ji gol mwandu gi oko ka gikelo keto Kenya ka, gima important maduong' en security. Ma ng'ato ng'eni kamodake en safe, jotijege gin safe, mwandune gin safe. Sama security compromised, jok man oko ok bi kelo mwandu gi. To nyaka sani paro ni piny Kenya nitiere security moromo kose security wa en compromised? Odhi piny mathin. Dongine ka weche matimore oko gi kech omiyo sani koro kuo gi magi ng'eny. Kuo ni kate gweng' ma ng'ato dhi adhiya to gonyo dher nyawadgi mousa ok en kata ma high scale ma Nairobi ni. Man koro security ni is important, mano nyaka ng'e. Then political safety. Kelo mwandu na aketo kamoro. Bin jo achudhe mag serikal biro dwaro mwandu na no, kata gibiro chona monda chul malang. Mano bende koro tera wach mar adek malang mang'eny ahinya piny ka mondo ichak ohala nyaka ichul malang mang'eny. Kane serikal dwa loso lwasi mar ohala, it's a global requirement, ease of doing business. Ease of doing business should be improved on. Koro gima owinjo serikal timo mokwongo en ni nyaka gi involve leadership of private sector. National level, president owinjo bed gi presidential private sector round table. Kama uwuoyo gi jotend ohala upenjo gin to ohala chalo nade, to uneno ni watim nang'o mondo weche gi losi. Kata speaker mar assembly owinjo bed gi round table gi jo ohala. Kata governor me gweng' owinjo bed gi round table gi jo ohala me pinye, eko winjo ni jogo ang'o ma improvement mane ma gidwaro. Another area ma sirikal nyaka work on en ni the youth madwa donje ohala to gidhe non-privileged. Nyaka migi affirmative action. Ntie ji mang'eny mose succeed through Youth Enterprise Fund or Women Enterprise Fund. To sani koro gimotimore ni interest rate odhi malo. Koro jo ohala mang'eny dhi hinyore nikech gichulo high interest loan mane giyawogo ohandgi gi. Sama ichulo high interest loan, nyiso ni koro nyaka pass cost no to consumer. To ki pass cost no to japiny, cost of living dhi malo. Koro nyaka wang'i weche mag interest rate bende, mondo dog piny, mondo cost of funds obed affordable to the economy. Kamano. Wayasoma ne moko kuom ote kapok akawo pacho mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono, nyisa ni wadong' kod thuolo matin to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabiro bedo kwa somo gi achiel kachiel. Wawinjane ni joneno magwa to wacho nang'o kotudore kod thuon wach marwa. Stephen Oginga Governor wacho ni Joyce, an gima ang'eyo en ni gima ber ok chun godo ng'ato kata ji. Kine ng'ato chun gimoro ma kata do tamre to pod onana nyiso ni en gi lengo gi gino. Chutho udi ma awinjo ka ilieko gi
dongere ni affordable houses goendo biro mana bedo mar jomwandu. Kenya kae sirikal kod jotelo paro mana ni jopiny ofuo. Owacho kae ni Mr. President kik par ni en kanyo permanent. Sirikal gi doho oketo gik moko duto e siasa. There is difference between ruling and leading. Ma Kenya kae en ruling with thorax, lit by a lot. Ote machielo Otieno Ameda. Bende wacho no Otieno Ameda from Kapunja, Kisumu. Wach mar usuru dhi inyo ji mathoth osuche mag national government kod county government. Mago wacho kanyo ni ng'eny ahinya. Wuod Nyarkamaya wacho ni Ramogi TV ushuru ma imede chak gi mkati en mana mpango mar geto ohand jatelo moro moserutaya e Kenya ka. To jopiny to oseng'iyo gi ngima mateka. Kero med nyaka bech muya kod waro. Aya. Mago mana moko kuom paro mag joneno magwa magichwalonwa okinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok. Ang'isi ni yore waduto te mag tudruok ichwalnwa paro mora mora ma intiere godo kotudore kod thuon wach. Mano no kwadong kanyo kod thuolo matin ahinya to watieko twak mar okinyi makawuono. Achak kodi Otieno Panya. Nyaka sani koro kwa kinyalo ng'iyo ponono uchumi ma pacho kae, ponono e higa kata ponono higa mabiro, ponono uchumi ma Kenya kae kata ponono ang'o monego bed ni iketo piny mar loso lwasi mar ohala e pacho kae inya to e higa mabiro. Ero sani osewach ni nengo mar dola luar piny, bech mauta no luar piny. Ero weche maga ponono en mauta kachiel kod dola ming'iyo ga thothne king'iyo weche mag usuru. To kwa ng'iyo higa mabiro ponono ang'o monego bed ni keto kare mar mondo mi lwasi mar ohala omed bedo maber e pacho kae kachiel kod wachni mogik. Erokamano Joyce, gintie gik mang'eny monego tim mondo mi lwasi mar ohala obed makare. Ne wasewacho ni gik mineno watimo gi gin short term, and of course sirikal nyalo bedo gi short term measures kata gi long term bende. Koro ka poni magi ne gin measures ma short mane igayo go gimoro madodhi mohinyore, koro game back on coming on long term measures. Achiel kuom long term measures, and when kaging'iyo gini gi focus on both imports and exports. One of the things karana king'iyo, for example, king'iyo karana delays mantie port mar Mombasa, king'iyo the congestion mane port no, ineno sirikal mokalo chani neno kano yawe gi kiao Lamu to giao Kisumu to giao ineno. Koro magi gik monego beni timo mondo mi one wabed gi efficiency. Karara competition makore neno wan go gi jo Tanzania in terms of port operations. Uganda magine jo mwari lion in terms of this imports mag mafuta. Nyo paro moro gibedo go ni ginyalo dhi e port ma Tanzania. Koro magi gik monego mwalosi mondo mwakon jawala cha. Gik mondo kaka SGR onego wachop kod lake mar SGR kuma no chope. Tenene wang'iyo infrastructure in terms of transport, wang'iyo efficiency ma the whole supply chain mag products te ma wan ge pinywa ka. Ka wacho mar wachna mogik en ni joala sirikal onego ng'i sector mar ohala, and especially on SMEs kaka sector ma contribute malo in terms of gero chumi marwa. En sector ma deal gi joma tindo. Gingi kaka ginyalo miyo nikech kiwinjo kata na yuak ma jopiny nigo, especially jowa matindo, giyuak e issues mag taxation mondo duok negi piny. Koro taxations gi onego duok piny, rates magi onego duok piny, both county and national government, kendo kigi focus mana on taxation kaka yo mayot mingi nyalo yudo go pesa gi. Erokamano ahinya. Dr. Duncan Eli, king'iye kod angolo mari mar jalony weche mag uchumi, ponono neno ni uchumi ma piny Kenya ochomo kanye, to ponono mana kaka isewacho ni jatend piny Kenya onego bed ni loso aput mar jomo pogore opogore gibedo go piny mar mondo mi gipang uchumi ma pacho kae. Ang'o monego bed ni gikete maino margi kachiel kod wachni mogik? Apani gik mowinjo gi ng'i malong'o ma kaka asewacho chon en interest rate. Nikech sama interest rate ni malo, ji ok yud nweng'o mayot ma ginyalo goyo go ohala. Koro interest rate ka giseloso wachne, to wach machielo ma important ma nyaka ging'i en weche mag corruption. Corruption nyaka duok piny mondo jo ohala owinj ka gin thuolo mar timo ohala ma ok gichul bei mang'eny.
To ker bende nyaka ng'e ni en ker mar piny, ok en ker mar jomoko. Kata jotelo ma ng'iyo ochumi ni owinjo ging'e ni gin ker mar everybody. En jatend ji te, en jatend hustler, en jatend middle class. Koro nyaka ging'i kaka gi balance, nikech gin e jotend nyaka the business community. Koro nyaka giwuo gi the business community, gi improve security, kaeto piny nyalo bedo mana maber. To inflation pod ni malo. Koro nikech inflation and interest rate pod ni malo, ang'eyo ni dollar rate pod biro dhi malo. Kamano. Erokamano ahinya Dr. Duncan Eli kaachiel kod in Otieno Panya kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono. Ubi wabed kod twak otudore kod Chal mar uchumi ma pacho ka. Nyakora Mugia Jwangi kanyo mwachopo gode giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. Elo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao. Wagonu erokamano ahinya director marwa mar odiochieng' ma kawuono Alex Obado kaachiel kod jomak duol, jomak picha. Wagonu erokamano ahinya kuom neno ni nyakora Mugia Jwangi oyudo chenro ni e yo makare. Bed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Odur.